Lendo mar kuyo, lendo mar tho. Lendo mar kuyo, lendo mar tho. Watimo mos kuom lando tho mar Lorine Achieng Aungo manong'er kaka jaber nyaronagi. Watimo mos kuom lando tho mar Lorine Achieng Aungo manong'ere kaka jaber nyaronagi. Manotimore tarik 25 dwe mar achiel higaniendi e kar thieth ma Mama Lucy bang' tuo kuom kinde manok. Ndalo matin bang' konyore. Ne en jaod jangolo marahuma pacho ka Aungo Wuod Awendo mar Masogo Cool Music Entertainment Band. Ne en nyar mzee Ben Odoyo kod mama Benta Akinyi Magoma. Yuoche ne gin kaka Vicky Awonda, Kefa Orondo, Wiki Orondo kod Liki Orondo e kind mamoko. Winige gin kaka Alice Dan, Triza Achieng, Levina War, Mosenindo Sheila Dhiambo, Esther Tieno, Elena Tieno e kind mamoko. Kwere ne gin kaka Mosenindo Kalebo Dhiambo, Isaac Ogweno, Charles Adera, Kenneth Awonda, Gilbert Awonda e kind mamoko. De ne gin kaka Consolata mong'ere gi nying mar Koni, Immaculate Odhiambo, Mareno Kech, Ada Magoma e kind mamoko. Nyaminege gin kaka Super mong'ere gi nying mar Nyamigori, Apondi, Mami, Veda, Masi e kind mamoko. Owetene gin kaka Matasi, Matthew, Jemo, Young, Walter, Morris e kind mamoko. Minege mamoko gin Elsa Odoyo, Melvin Odongo, Monica Onyango, Esther Tieno, Eunice Obiro, Pamela Tom kod Lynette Oguta e kind mamoko. Wuonege mamoko gin Joseph Achienge, Isaiah Achienge, Stephen Mirusa e kind mamoko. Oweyo osipene kaka Joyce Achieng, Quinta, Rachel Nyamigori, Ajuang Junior mar AJ Media, Odiwo Jaobwanda, Mrs. Elvis Kadori kod Sharon Jaboma e kind mamoko. Ringre enogol tarik 11 dwe mar 2 higaniendi Chiromo mochwari eka obiro nindo e kar jot mare Saika. Bang'e ibiro chwal ringre tarik 13 pacho kaluo dwe mar 2 higaniendi e pare mantie Siruti ei West Sakwa Wuod, Awendo Sub-County, Migori County. Iko mare ibiro telie kod kanisa mar Nyahera Seventh Day Adventist. Nindi gi kwe ratego nyaka wanrom kodi kendo e ngima machielo. Ne waheri to Nyasaye noheri moloyowa. Amen.